e paro maliw madhi bedo kar kanyo abiri mondo mi wayudane wach mantiere kar kanyo tang'o mede gi wach mogik otero ma joneno bende oro. Cleopas osiepna moro wacho ni koro ilos kodgi WhatsApp group mondo iwachnegi chieng' mibiro. To aparo ni wawacho weche manitie kendo gin weche matimore kendo doho pod ni kodwa ka to obro bede to kalure kod adwa wacho kama ni ng'ama miyo ng'atno mamiyo en ng'ama nochwe kod paro to gi riekni gi yore ma ginyalo timogo gimoro maber kalure gi kaka iketogi. To bende ginyalo onyalo ketho gimoro ma okethi kata bed ni nisetime maber to duogo ketho. Emomiyo apani pod wajiwa ni donje doho ni idwa riwo mine ariyo nyaka bed ni in kod ikruok. Taparo ni jaduong' Ajiki lere maber. Ibedo ng'ama chunye lach, ibedo ng'ama nigi rieko, ibedo ng'ama ok nitie gimomiyo ineno ni koro nyaka koro idonje doni. Nikech ndalo moko ne dala moro ne ji donje ichiemo kanyachiel pile pile. To mama machielo mar adek en osiko tero mna lot. Osiko tero mna bendo tede marach kako nyalo. To onge kaka ang' netime nikech gini kelo to oji oumo bakul. Omiyo ng'ama miyo en ng'at ma kidwani mondo koro ibedgo piny, mibedgo e winjruok, migogo mbaka, mibedgo gi bura, mondo ka koro oyie kata kok oyie gi dhoge to oyie gi chunye ni ng'ama chielo nyalo donjo kuome nyaka mano timre. Kendo timre yo malong'o. Ka ok kamano to ibiro donjo e 1,000 ways to die. Nikech nitie kaka joma mine nyalo popo wi ng'atno ma dichuo ma gidak go ma chop kuma koro en ng'ama koro ok nyal timo gimoro kata obed ng'ama ne riek. To mogik awacho kama ni ng'ata madwa timo gimoro ma ok en gima kawaida kata ok en gima ng'ata nyalo timo nyaka bed kod ikruok motegno. Ikruok nyaka bed motegno. Kama Loice Okello, ng'en mana wach mar mogik